Kidhi Huduma Center kacha hibro bedi ka ijuogi. An kata mana ka Moses Kura na poko lande. Jumbe ariyo mokalo. An nadhi replace ID na. Nadwaro ID manyasani ni. Ng'e nachulo 100 mawuoro ni takarango matimore. Omulo. Sirikal Kenya Kwanza manyo buge duto te maginyalo dino kotende kod osuru mabende choko. Mana mapiyo piyo kaka jakanyo mar Kenya Kwanza. Ing'eyo ni kapok aduogo inti gi mada rekebisa ni wach mar fuel en mar Kenya Kwanza. Onge gima kamano nikech magi mong'ere public domain ni oken gir Kenya Kwanza. Is a global issue ma tie factors momiyo fuel ni malo. In fact Kenya wach fuel ok ni mala inya compared to countries mopogore. Lakini kaduogo wach mowacho wach taxes. Taxes inyalo ng'i kaka imanyo taxes, lakini taxes ok nyal many ko ok okal gi od bura. Koro mano question monego bed ni penjo jo od bura nikech Moses Kure nyalo wuoyo kaka politician, kaka kiongozi mochung' ne public service. Lakini onge japiny manyalo bedo taxed ka ok obedo kaka kisheria. Koro sheria nyaka tera parliament ma jo wabunge okal kata gitamre. Lakini gima timore ni samodhi e bunge kagi support to mano nyiso ni gin maging'eyo kendo gin magiwinjore gi go take ni gino nego bed ni timore. Lakini weche makamagi